Omera kuyu saidi. Tinga ne lweti malo kama. Omera malo wa. Ruka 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 ruka. Hey! Hey! Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. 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 Ni wewe, unaweza, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, tegemeo langu ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, kimbilio langu ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Hai! Bwana, ni wewe, Hai! ni wewe Bwana. Hai! Kakigo keyboard no. Leo napiga hiyo kinanda. Ibiro miya golo wenda mar volume 1 to kadwa gole kae. Tafanya nitoe maombi ya volume 1, volume 1. Apako Yesu. Nimetukuza Yesu. Fwae lweti kama. Peperusha mikono hivi. Jowadwa ka sikul nobwoga ne jela. Yaani kama shule ilimshangaa ati ni jela. Tanyalo winjo kisungu. Na ninaweza kusikia Kiingereza. Weya ure warruok. Niwache kwa wokovu. In kata ka warruok ok chandi. Hata kama wokovu hawezi kukusumbua. An sikul nobwoga ne jela. Mimi shule iliniambia kama ni gereza. To sani nikech warruok anyalo winjo ka josungu dhumo kisungu man ba winji weche moko achiel ariyo adek kanyo mawach na amin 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 ja wena uru warruok ene. Ninasikia kama mtu wa Kiingereza anasema Kisungu mpaka niweze kusikia, niweze kusema amen amen. Muniwache na wokovu. But now hata sasa I want to welcome my learned friend. Nataka nikaribishe mtumishi wa Mungu. Engineer. Engineer. To blow our mind. Yani aweze kutuumiza mawazo. To speak the oracles. Yani aweze kunena mambo ya miujiza. From the mouth of God. Yani kwa mdomo yake. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Upaki Yesu. Upaki Yesu. Biwinjo kama kelo no. Unasikia penye naleta? Ngene kirwako engineer in be nyaka ibuoge gi kisungu moko. Lazima ukaribisha engineer, lazima useme Kiingereza. Amen. Amen. Thank you so much. Amen. Upaki Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Wafuane Yesu kama. Upeperushe mikono hivi. Jatich Nyasaye ong'awe malo. Mtumishi wa Mungu ameiweka juu. Anyway, Nyasaye jang'uono. Hata hivyo Mungu ni wa neema. Kendo chunya duoko ne Nyasaye erokamano maduong' ahinya. Na moyo wangu imeshukuru Jehova Mungu. Nyasaye moloso thuolo mondo warad mbita. Mungu ambaye ametengeneza wakati tuweze kukutana mbita. Kendo jadolo Nyasaye madgwedhi mang'eny kuom fwenyruok maduong' ni. Na mkuhani Mungu apate kukubariki, yani kwa ufunuo ikubwa. Yudo fwenyruok machalo kama tek ahinya. Kupata ufunuo kama hii ni ngumu sana. To maduong' moloyo en ni Nyasaye nyaka nyo adonj ka aseneno ng'uono maduong' ahinya ma Nyasaye. Yani kwa wingi ni Mungu, lakini wakati niliingia hapa nimesaona uwepo wa Mungu. Kendo waseneno gipako Nyasaye gi freedom moro mopogore gi manyocha wantiere cha. Yani tumeona kama Mungu anasifiwa, kama watu wako wazi, kama yani iko free, yani iko wazi. Usibadilishe sana, watu wanaweza kutuona waweze kupiga kelele. Gijadolo kama kata mielo ki mielo ki yungi chunga chunga ter kaka ne in no. Yani kucheza huwezi cheza. Ni keyboard to kuwinjo winjo ni to lor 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 gino mara moja. Ukisikia tu keyboard funga mara moja. Kanyo miyo kanya donjo ka mondo nya kunga pimo yamo mondo ka uno ra miel sawa sawa. Alikuwa anaangalia vile hewa inaendelea. Nikech naneno kaka tiyo to ling' aling'a chwade ka ambe ka una luwo makudi. Nimefanya kazi na nimenyamaza. Opaki Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Echa wan gi Debora. Ulikuwa na Debora? Wan kod mama na mahero ni. Uko na mama Elizabeth? The Apostle bende. Na Apostle. Ah, Anyul to wuok, Popo wuok. matin. Anyol ametoka pia na Lucy. Jadolo nyocha wadonje i- warruok nyocha ochako rwakowa e jela. Wokovu ilituingiza yani kwenye gereza, Omiyo kawuono ka wachopo kata winjo ka wan thuolo. na kama tumefika hapa tumesikia kama tuko huru. Gone Yesu ni amen. Pigia Bwana makofi. Ah, nyinga en John Ong'wen. Jina lake ni John Ongwen vile amesema, An ah, ja Kisumu Kanyakwar. anatoka Kisumu Kanyakwar, An ng'ama owar ni mwokole kendo dalawa kanyo Nyasaye otimonwa ng'wono mang'eny ahinya. hapo kwetu. Mungu ametufanyia neema kwa wingi. Nyasaye nomako ngimana ka an e age moro mar ujana kama ujana koro liche gi dhano. Yaani Mungu alishika maisha yangu kama nilikuwa kwa wakati wa ujana, pale ujana inaonekana sana. Kendo Nyasaye nokelo uh, jatichne Ambiyo e dalawa. Mungu alileta mtumishi wake Ambiyo kwa nyumbani kwetu. Omiyo namako kode osiep kochakore gi kanyo. Nilisika naye urafiki kuanzia hapo. Gima nomora godo number one Kitu ambaye nilifurahisha ya kwanza ni en ng'ama obolore ni mtu ambaye amenyenyekea, kendo oyie timore nono. amekubali kujifanya bure. Opak Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Uh, anya paro chieng' moro kukelo ne minwa chokruok Nasa kumbuka kuna wakati aliletea mamangu mkutano, to nikech minwa ne nigi ot moro machalo ka gima bende oonge go yaani mamangu alikuwa na nyuma ni kama ana to kom bende ne onge. hata kiti haikukuwa hapo, Wan gi ni kom mibede e odwa ni achako neno nyocha nyocha koro machiegni ni. yaani kiti ya kukaa kwa nyumba yetu nimeanza kuona tu karibu. To komno bende ok ni wanene anena ni ne wan gi loch moro. Hatukuona hiyo kiketi kwa sababu tulikuwa na ushindi fulani. Ne wanene mana nikech ng'wono mar Nyasaye. Tuliona kwa sababu ya neema ya Mungu. Omiyo kane eh, jodolo gi okelo chokruok ne minwa, Na kama wakuhani hawa walileta mkutano kwa mamangu, to naneno ka jadolo ni bedo e kidi. niliona kama mtumishi wa Mungu anakaa juu ya jiwe. Opakuru Yesu. Bwana asifiwe. To nitie Nyasaye ma ka ng'ato obolore e nyime to loko sigana mar dala moro. Kuna Mungu mtu akinyenyekea mbele wake anabadilisha hadithi ya boma fulani. Nyocha nawacho wach moro. Nilisema jambo fulani juzi. Ni ng'wono mar Nyasaye en mar joma nyap, joma onge gi teko. Neema ya Mungu ni watu ambayo wako wadhehevu, sio watu ambayo wako na nguvu. Wasom muma moro matin. Tusome kitabu ingine kidogo. Alafu adwa kawo mana dakika prariyo gi wiye. Nitachukua dakika kama 20 hivi. Kasto bang'e to wadhi adhiya e lunch. Na baadaye tutaenda kwenye lunch. Wachni nachako wache kamoro to nong'ada kawuono koro ayudo thuolo we roho mar Nyasaye mondo otel. Hii neno nilianza kusema mahali nilikatwa, wacha Roho Mtakatifu sasa hii niongoze. Asomo loko machon. Nasoma Chakruok kitabu cha kale, Agano cha Kale 16 e wang'e. 16. An ema asome. Owacho niya. Mwanzo inasema, Mwanzo. Koro, koro Sarai ma chi Abram ne ok onyuolo nyithindo, to ne en gi jatich ma nyako nyar Misri ma nyinge ne Agar. Kendo Sarai nowacho ne Abram niya, Ne koro Jehova ose, osemona nyuol. Donji, osemona nyuol. Donji asayi ir jatichna ma nyako, dipo ka ayudo nyithindo kuome. Kendo Abraham nowinjo dwond Sarai. Kendo Sarai chi Abram nokawo Hagar nyar Misri ma jatichne, bang' ka Abraham nosedak higni 10 e piny Kanaan, kendo nomiye Abraham ma chwore mondo obed chiege. Mi nodonjo ir Hagar kendo nomako ich. Kendo ka noneno nosemako ich, Sarai nobedo ng'ama ochayo nobedo kane osefwenyo ni omako ich, Sarai nobedo ng'ama mochayo e wang'e kendo Sarai nowacho ne Abraham niya, Ketna obed kuomi, kethna nobed kuomi. Nachiwo jatichna ma nyako e kori, kendo ka nineno nosemako ich, nobedo ka ng'ama ochaya e wang'a. Jehova mondo ong'ad bura e kindwa kodi. To Abram nowacho ne Sarai niya, nowachone niya, jatichni ni e lweti, tim kode gimineno mi berni, ni berni. Kendo Sarai notimone malit mi noringo e wang'e. Kendo malaika mar Jehova nonwang'e but but thidhia mar pi e dhi mar pi but thidhna. Thidhia mar pi. Amen. Kendo malaika mar Ruoth nonwang'e but thidhna mar pi e thim. But thidhnano manie yo kidhi Shur. Kendo nowachone niya, Hagar, jatich Sarai, ia kanye kendo idhi kanye? Mi nowachone owacho ni aringo e wang' Sarai ma wuon tichna. Malaika mar Jehova nowachone niya, Dogi in wuon tichni kendo ketri e lwete. Opak Yesu Ruoth. Amen. Wafwaye ne Yesu kama. Tupeperushe mikono hivi. Chunya nigi bolruok mang'eny e nyim Nyasaye. Moyo wangu iko na kunyenyekea kwa wingi mbele ya Mungu. Adwa ni mondo awuoye wach moro matin. Nataka ninene kwa maneno machache. Kasto bang'e to wakaw akawa break. Baadaye tuchukue tu break. Muma ma wasomo ni loso kuom ji adek. Biblia ambayo tumesoma inanena kwa watu tatu. Number one, Cha kwanza wuoyo kuom ng'ama iluongo ni Abraham. Hunena kwa mtu aitwaye Abrahamu. Abraham ni ne en ng'ama ne Nyasaye otimo godo singruok madongo ahinya. Abrahamu huyu ni mtu aliye Mungu, ni mtu Mungu aliyemtumikia kwa wingi sana kwa neema. Kendo Nyasaye singore kod Abraham kosingone piny duto te ni biro bedo e lwete. Na Mungu anahaidiana na Abrahamu akamuonesha dunia nzima itakuwa kwa mikono yake. Kasto ochako singone Abraham ni abiro timo nyikwayi bed mang'eny ka kuoyo man e dho nam. Alafu anamwambia Abrahamu ya kwamba nitaweka wajukuu wako wawe zaidi ya mchanga. Jadolo ma miyo afwenyo gimoro ni Nyasaye singore gi ng'ato gi gima ng'ato onge godo. Mtumishi, na niweka nitambue kitu ya kwamba Mungu anahaidiana na mtu kwa kile hana. Kendo Nyasaye ka singore kodi to singore kodi e gima chal ka gima ok nyal timore e ngimani. Na tena Mungu akupeana ahadi, anakuahidi kwa yale ambayo hayawezekani kwa maisha yako. Nikech sama osingore gi Abraham ni to Abraham en ng'ama osedongo ka lor ng'ama ok nyal nyuol kendo. Manake wakati anapeana ahadi kwa Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa mwenye hawezi zaa, yani tasa. Kendo dhako ma en godo bende oseti ok nyal timo gimoro, ok nyal nyuol kendo. Na tena mkewe naye ameshakuwa mkongwe, hawezi zaa. Nyasaye to kang'iyo Abraham to neno ka ng'ama pod tin ma kendo kothe nyalo bedo mang'eny mapong' piny ngima. Na Mungu alipomwangalia Abrahamu anaona ni mtu bado kijana anaweza zaa awe na lineage yake. Nyiso ni kaka dhano neni opogore gi kaka Nyasaye neni. Sawa sawa na vile Mungu anakuona, si sawa sawa na vile binadamu wanakuona. Kendo bura ma Nyasaye ng'ado opogore gi bura ma dhano noseng'ado. Tena hukumu Mungu hupewa sio kama binadamu. Nachako kawacho ni kane dalawa nodong' kagima ne onge ng'ama ne nyalo donje nikech ne ok wane ka ji limowa. Nilianza kusema ya kwamba nyumbani kwetu iliposalia vile hakuna hata mtu wa kututembelea. Kendo wan wakudongo ka wang'eyo ka newa ka duong' arom kama ase nyaka kendo an gi familia na eka kuongo neno ng'ama iluongo ni nerwa. Na sisi kwa familia yetu tulikuwa tunakuwa hata tumejua tu wajomba zetu kama nimeshaoa nikiwa mzima. Nikech chan mane ni korwa onge ng'ama noyie nyaka wade gi mama wa nok oyie nyaka owetene monyuol godo nok oyie mondo odonj e dalawa kanyo. Sababu ya ufukara ilikuwa kwetu, hata wajomba ama mtu yeyote mwenye anaendana na sisi kifamilia angeruhusu kuingia. Nitie singruok mane minwa ne timo gi Nyasaye pile pile kana winje kolamo. Kuna ahadi nilisikia mama akiahidiana na Mungu kila siku akiomba. Nan jachwak changa ma number 1. Mimi nilikuwa nikipika pombe nambari ya Koro kwanza. sa asaya mana mondo kadhi chwako chang'a tawinje kolamo Nyasaye. Kwa hiyo nilipoenda kwa kazi yako ya ugema nilisikia akiomba Mungu. Owacho ni Nyasaye chieng' moro achiel nyaka ne kimako nyathina moro ma dalani olokore. Anasema Mungu, siku moja nitaona ukishika mtoto mkono wa mtoto mmoja ili boma libadilike. Koro sama ne wadhi, wadhi ka wanono to singruok to nitiere atira singruok ok okethore. Sasa wakati tulikuwa tunakwenda tu tukiwa bure, lakini nehema bado ilibaki pale pale. Dhano ma ne nenowa, ne nenowa kaka joma dongo nikech mbita ka kikalo kiridori sindo kae kama ne baba walupe nam. Wanadamu walipokuwa wanaangalia, walikuwa wanatuangalia tu mikono mitupu, manake hapa Mbita babangu alikuwa anavua samaki. To nitie singruok moro ma ng'ato nyalo keto kod Nyasaye. Na kuna ahadi mtu anaweza weka kati yake na Mungu. En kata iti jadolo to ka sa oromo to nyaka otimre. Ye, hata kama ushazeeka mtumishi, lazima En yatimike. kata juogo dagi ka sa oromo to biro timore. Hata mganga akikataa, wakati ikifika lazima itendeke. Wafwaye ne Yesu kama. Tunyoshe Yesu mkono hivi. Sama ne minwa osiko kalamo Nyasaye ni to nogero singruok moro gi Nyasaye. Wakati mamangu alikuwa anaomba na Mungu, alikuwa anatengeneza mahusiano naye. Kendo jalo nyalo bedo, Pastor Ambiu nyalo bedo janeno ni minwa ema ne a kama ne ilamo ne ji achien mogik. Tena pastor mtumishi ambaye anaweza kuwa mshuhudaji ya kwamba Mungu alikuwa na sisi nyumbani kwetu, mamangu ndiye alikuwa anatoka mwisho. Minwa nong'ere nikech kaka nodhi gi kaka noywak en ema nodong' chien to kendo bende minwa ne nigi nanga achiel ema nodhi godo lemo pile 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 pile. Mamangu alikuwa anatambulika na nguo moja tu. Kipenje to iywago ang'o? Nikimuuliza unalia nini? Onyisi ni weche gayenje mokale tek. Anasema matusi na maneno anayoyapitia ni magumu. Chieng' moro achiel, Siku moja chieng' Saturday, ilikuwa siku ya Saturday. adhi e tich to lori odhi okethore na gi e ndara kama nariembe lori. Nilienda kazi lakini lori ikaniharibikia barabarani nilipokuwa nikaendesha. Koro kaduogo to ayude kochung' e dhoot Kwa hiyo nikija nikamkuta akisimama langoni kosepak bagne kama ameshapakia nguo kwa begi lake. to nyisa Akaniambia iluonge ni min sande gojike kia ni gang'o yani osemiye nyinge ni sande gojike go maga nyithinde. Ameniambia yeye anaitwa tu mama ya masahani na vijiko. Onyisa ni an koro wawadhi. Ananiambia mi acha tu niende. Apenje ni be ing'e Nyasaye in. Nikamuuliza unamjua Mungu Ne wewe? nitie gik moko manyalo mana timore e ngimani mana koseyanyi kapok oyanyi to ok gitimre. Kuna mambo mengine yatatendeka kwa maisha yako ukishadhihakiwa. Kendo nitie gik moko ka ji pok ojoko kodi to gigo ok nyal timore. Na kuna vitu vingine kama Mungu hajafika Opaki Yesu Ruoth. kufanyika. Ng'at mar adek ma wawuoyo kuome Mtu wa tatu tunayemzungumzia en nyako miluongo ni Agar. ni binti anayeitwa Agar. Agar ne en jatich ot. Agar alikuwa mjakazi wa nyumba. Jotich ot matinde waluongo ni aunties. Siku hizi tunawaita aunties. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. An bende an gi an gi an gi moro an gi ji ariyo e ot makonyowa e tich. Mi pia niko na wajakazi wawili wananisaidia kazi nyumbani. But I came to realize ni mondo chop kama ng'ato ae dalagi to biro tiyo tij ng'ato e dala to luoko chieth nyithindo to luoko lewni to timo ang'o jalo ya e shida e thagruok mok ing'eyo ang'eya. Na nilikuja kugundua ya kwamba tangia mtu atoke nyumbani kwao aje afanye kazi ya nyumba, kufanya kazi yoyote, hata kufulia, kila kitu ya nyumba si rahisi, Kendo mama anateseka. ni mano bedo ka ng'ato oseketo bura e pache ma gino chal ka gima odwa ni obed last option ok obed en obedo ga last option ni ma koro e tich ma koro anyalo timo. Na nimegundua ya kwamba ikifika kwa mawazo kama hayo, mtu amepoteza matumaini, sasa ni hilo tu analifanya. Koro sama ne Agar odhi obedo jatich ka Sarai, Kwa hiyo wakati Agar alikuwa mjakazi kwa Sarai, Agar ne nikod nyalo mar nyuol. Agar alikuwa na uwezo wa kuzaa. To gima ne nyalo mone nyuol nikech noonge gi dichuo by then. Na chenye ilimlazimu kutozaa, hakuwa na mumewe kwa hiyo Koro wakati. Agar ni e od Sarai. Kwa hiyo Agar ako katika nyumba ya Sarai. To Muma wacho ni ne en jatich maber ahinya. Na Biblia isema ya kwamba alikuwa kijakazi nzuri sana. Mano moro ruodhe. Ambaye ilimfurahisha mfalme wake. Okay, gima dwa lose en gima iluongo ni pride, sunga. Chenye nataka nizungumzie ni kitu kiitwacho kujionesha. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Nitie gima iluongo ni ng'ayi manyalo mako ng'ato. Kuna kitu kinachoitwa kujionesha, inaweza shika mtu fulani. Koro Agar ne nyalo nyuol kendo en gi uwezo mar kelo nyathi kama nyo nyathi ok nyal Kwa bedie. hiyo Hagar alikuwa anaweza zaa na aweke mtoto sehemu mtoto angefaa kuwe. Tandiko wacho ni Sarai manose give up odhi okawo dhako nyako ma jatich ot ma anti okawo mi dichuo ma wuon ot mondo odhi onyuol godo nyathi mondo mi obed abeda kanyo. Na Biblia inasema ya kwamba Hagar, Sarai akakubali ya kwamba Hagar mwenye alikuwa anaitwa tu shangazi aenda ajifungue mtoto kwa nyumba yake. Nyiso ni mamano Sarai ne onge kod geno moro amora. Ina maana ya kwamba Sarai hakuwa na matumaini Kendo yoyote. nose give up mowacho ni an kata ka dichuo no to bedi. Na tena alishakata kauli akasema hata kama ni mume ikae. To Hagar odhi odonjore ma, ma oriwore kod Abraham. Na Hagar akaenda akakutana na Abrahamu. Tandiko wacho ni sama ne giseriwore ma Hagar odhi omako ich. Na Biblia inasema wakati walishakuwa kimoja wa Hagar akashika ujauzito. Hagar osemako ich to chako chayo ruodhe. Hagar akaanza kushika ujauzito, baadaye Kendo akamdharau mfalme kae wake. madona wuoyo matin kasto wadhi Hapo adhiya. ndio nitasema kichache, alafu Gimiluongo tunakwenda ni tu. mako ich ma ka ng'ato osemako ich to lokruok bede. Chenye kinaitwa kushika ujauzito, baadaye mabadiliko yanakuwa. Opak Yesu Ruoth. Sifa kwa Yesu. Mama isenyuol? Mama, umezaa? In gi nyathi? Kuna mtoto? Sama ing'eni sama ng'ato omako ich to nitie changes moko mabiro. Unajua wakati mtu ameshika ujauzito kuna mabadiliko ya Joma osenyuol ofwaye kama. Ging'e changes go kaka biro. Wanawajua hayo mabadiliko. Kendo ka ng'ato omako ich, Na tena mtu akishakuwa ujauzito, ka ne obedo ma brown kaka an ma brown matin tin ni. kama angekuwa anakuwa kama mimi, Koro fwenyruok moro biro ne mar lokruok ma yellow. na tena anakuwa na ufunuo ya kubadilisha rangi. Yani odwa chalo ma koro odwa kalo apostol gi bedo ma yellow matin. Tena anaenda kumshinda hata apostol kuwa kama rangi yake. To ka nyo thin thin ma nyo thin thin. Na vile alikuwa mdogo, Koro neno ka gima sikat chako ka gima odwa ingo, owuotho ka gima koro gino dwa ride, bembe ne chako yarore. Sasa anaona kama sketi na mbana, mapaja yake yanakuwa. Koro ing'e ni ka ng'ato chwe kata walking style mare bende change. Unajua mtu kama ameshashika vizuri hata Nikech kutembea gik kwake moko ma hubadilika. nyo onge bende koro chako donje. Sababu mambo mengine hayakuwa yanaanza kuja. Ng'e ni jali nyo rateng' to koro lokore maratong'. Unajua huyu alikuwa mweusi sasa anakuwa mweupe. Alafu ich sama odonjo to jomoko loko ga nyaka chiemo ma nyo gichamo, diet pogore. Alafu ujauzito ukishaingia wengine wanabadilisha hata ratiba ya mankuli. Sane minyalo yudo ka dhako nyiewo dowa mar siling 500 to gokinyi gi godhiambo 500 5. Diet olokore ok odwa chamo gik manyo mit mit ka. Wakati kama unapata mwanamke anaanza kununua mawe ya kula, anaacha kukula yale alikuwa anakula. Gima asegombo ma chieng' moro nakia ni be nawinji to ni dhako ma ich ogole pesa mane maonge ga. Chenye natamani sijawahi sikia, natamani nisikie ya kwamba ujauzito umetoa mama kwa hela. Koro ka Hagar osemako ich to chako lokore. Kwa hiyo Hagar aliposhika ujauzito akaanza kubadilika. Ma e gima timore e ngima dhano ni ka dhano oseyudo gima nyo dwaro to chako loko kite oa e gima nyo onego otim. Hii ndio inafanyika kwa maisha ya binadamu, akishapata alichokuwa anatarajia anabadilisha mawazo na Kendo tabia. kata ka nyo en jalemo ng'ama nyo rado kod Yesu ma Yesu nochoko kaka ochoka an wuod ong'wenene. Na hata kama alikuwa mwombezi kama mfano wa mimi, Mungu alinijalia kama imenijalia mimi, Ng'ama nok anabadilika. nyal mosore kata gi jok moko marie godo lwedo marom gi lwedo kama. Mwenye angefaa kusaliana na wengine hadi wanyoshe mikono hivi. To Nyasaye odhi otimo ne ng'uono apostol molosore mobedo maber. Na Mungu amemneemesha mtumishi hadi Mungu anamtengeneza na kuwa vizuri. Kasto feel ni en kende eming'iye e kanisa kama ji obede no. Alafu anahisi ye peke yake anaangaliwa kwa kanisa watu wanakokaa. Kata owinjo ni e dala kama odake no en e tegemeo, en ema ji nene. Na tena anajisikia ya kwamba nyumbani anakoishi yeye ndiye tegemeo, To watu chuny wanamuona. mar ich gi gik ma ich dwaro dhi donjo kuome sunga. Na moyo wa ujauzito na yale ujauzito unatarajia inamuingilia na maringo. Awacho ni gima osemiyo ok wachop gik mane wadwaro en chuny mar sunga mosedonjo madonjo kuom ng'ato. Nasema yale inatukwaza tutofikie matarajio yetu ni moyo wa maringo. Kendo sunga donjo ne ng'ato ka gima obiro ka gima ilok michal ka gima in ema inyalo neni kende. Na tena maringo uingie kwa mtu hadi abadilike, anaonekana wewe peke yake anaonekana. The moment ma wir mar Nyasaye biro a kuomi en sama ichako winjo ni an ema nyaka ayal, an ema nyaka atim gigi te. Wakati upako wa Mungu unatoka kwako, wakati unajisikia mi lazima nihubiri, niimbe na nifanye kila Sama kitu. gweth mar Nyasaye biro wuok e lweti en sama iwinjo ni anyuola kanyo in ema nyaka ibedie ka ji wuoye. Wakati baraka za Mungu zinatoka mikononi mwako, unajihisi kwa ukoo lazima ukae na uongee. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Chuny Mar sunga koselimo ng'ato. Moyo wa maringo ukitembelea mtu, Koro gik ma nyotimo koro ok ochak otim kendo. sasa yale alikuwa anafanya anaacha kufanya. Koro Agar chuny oselimo mar sunga. Kwa hiyo Agar ameshikwa na moyo wa maringo, Wiye wil ni kama nyo entiere ni nyo en mana jatich ot. anasahau wakati alikuwa nyuma alikuwa Koro kijakazi. onenore ka ng'ama koro ng'ama special en e ng'ama nyalo nyuolo e odno. Kwa hiyo anaonekana yeye ni mtu special, anaweza jifungua peke yake kwa hiyo nyumba. Ofwene Yesu kama. Tupeperushe Yesu mikono. Ng'eni sunga nyalo mako ng'ato jaduong'. Unajua maringo unaweza shika mtu mzee, Ma kijana marom kama wiye wil nyaka gi jonyuolne ma nyopuonje kodhi sikul. hata kijana rika kama hii anasahau babake alimsomesha shuleni. Nitie moro ne wago godo kibarua. Kuna mwingine tulikuwa tunaenda naye kibarua, Kendo kata ka jatende kama watiyeno. hata kama mi ndio mkuu wake tukifanya Kanene kazi, physically kama to nabedo maluor. nikimwona hivi waziwazi naofia, Nikech atieko kode higni 3 kakia ni ng'ani jaluo. sababu nimemaliza naye miaka 3 pasipojua yeye ni Wacho Mjaluo. koda kizungu gi Kiswahili ma Kiswahili go bondeto mana achiel achiel en kizungu emodakie. Anasema Kiingereza na Kiswahili na Kiswahili kidogo kidogo, Kiingereza tupu. Abiro fwenyo ni jaluo ka wadhi dalagi ka mama gi monyuole otho. Niligundua ni Mjaluo nikienda kumzika mamaye alipofariki. Kadhi ayudo kama nodake gi kama min gi odakie. Nilipoona mahali anaishi na mamake anakoishi, Min gi odak kamoro ma wacho ni kato jowa mwatiyo godo ok nyal bire nyaka wager ot mondi. mamake ameishi sehemu yenye hadi nikasema wenye tunafanya kazi hawawezi kuja, lazima tumjengee Kijana to nyumba. riembo mitoka e town matiende dongo dongo aria maduong' Na manyien. kijana anaendesha haria kubwa sana Oneno min mjini. gi ka ng'ama nyoko somo ma ok onyal riwo godo. Na anaona mamake hakusoma, huwezi kaa naye Kendo kimoja. owetene kogone sime to wacho ni noblock gi mochenjo nyaka Na namba. ndugu zake wakimpigia simu aliwablock akabadilisha Nikech namba. ofil ni joka te en ema biro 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 kwaye. Kana hizi wote watakuja kumwomba. Chuny mar sunga osedonjo kuomi ineno mana jok mabiro kwayi. Moyo wa maringo umeingia kwako, unaona tu mwenye anakuja kukuomba. Pak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Mae chuny mosedonjo ma ng'ato neno ni ka ok atimo to onge ng'ama nyalo Huu ni timo. moyo umeingia, anaona mtu anaona pasipo mimi kufanya hamna mtu atafanya. Achomi mapenje niya. Nikaenda nikamuuliza, Eric in ga jaluo. Eric, we ni Mjaluo? All along ang'ege ni kokin okuyu to in jakamba. Siku nyingi nimejua kama we si Mkikuyu, we ni Mkamba. Idak e ot Kisumo kendo na na ayiero dapenji ni to omera in idak adaka e ot michulo siling 40,000 in to kare ere kaka idhi nikech osache nang'e kama ne ringe. Nikamuuliza anaishi tu Kisumu kwa nyumba ya gharama 30,000 juu nilikuwa najua msara yake. Nitie klas moro ma ng'ato setore nikech chuny modonjo kuome oneno ni ok onego riwre gi jowetene. Kuna darasa mtu anajiwekea kulingana na moyo wa maringo, anaona hawezi kaa pamoja na wenzake. Kendo wanyisi Tena nataka nikwambie, kata item ni neno ka gima ilony idonjo e warruok malich iepo gik moko ma famili temo timo ni in in ng'ama owar ok donjo e gige famili. Hata ujaribu namna gani, unaona huwezi kaa katika familia kwa maneno yao, wewe umeokoka. Wach mok miriambo ma en adieri ni nitie gik mabiro chuni ma nyaka idog kuom famili maru Neno uriwru dhahiri godo. yenye ni ya kweli, lazima siku moja utarudi kwa familia yako na ukae pamoja na wao. Kendo jasunga kinde ne tin to kendo gike korumo to be piny bende ng'iyi. Tena mtu wa maringo wakati wake ni muda mfupi, lakini vitu vyake vikiisha dunia Nyasaye dwaro inakuangalia. ng'ama obolore, ng'ama owere ni ok nyal, mano e ng'ama Nyasaye tiyo godo. Mungu anahitaji aliyebondeka, mwenye amejiachia ya kwamba wezi, Mungu anamtumikia. Aseneno joma oting'ore malo e klas mohingo gi kama nyo onego gibedie. Nimewaona weme wamejiwekea klasi ingine wenye hawataki wakalie. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Omiyo ng'ato nyaka dwal bolruok ma mare Kwa owuon. hiyo mtu lazima atafute kubondeka ya kwake mwenyewe. Ing'e ni kata e ot kama ji odake ma ng'ato odak adaka kod chiege. Unajua hata nyumbani mtu anaishi tu na mkewe. Apostol aseneno ng'ama ochako kod dhako gi nono kuom nono. Mtumishi, nimeona mtu ameacha na mkewe bure kwa bure, Kendo naneno ka kunyo dowa e tie godwa kacha cha ing'e ni kunyo dowa. na niliona akichimba mawe ya watu wanakula pale milimani kwetu. To sama noyudo tich ma pesa odonjo kuome. Na wakati alipata kazi, pesa ikaingia kwake. Mowinjo ni osemako ich onyalo nyawo nyiewo wuotho gi pesa ne moro en godo ofuko. Amesikia ameshika ujauzito, anaweza kuwa na pesa fulani Gima kwa jogi mfuko. kuongo timoga mokwongo ni okwongo we ng'ama nyo ochako godo ma nyo jaode Kitu cha. cha kwanza wanaanza kufanya, anaanza kuacha yule mkewe ameanza Chuny mar naye. sunga donjo ni to wuoyo kode ni dhako ma in godo ni koke ne boyo moko onego idag godo. Moyo maringo inakuja, anamnenea kwamba huyu mkeo ako na makucha marefu, siishi na yeye. Ok ong'e ni ng'ani nyo wachako godo to wadhi kode kanye. Hajafahamu huyu tulianza naye na tunaelekea naye wapi. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu Ni asifiwe. ji ohero mana gima oneno gi ka to ok ong'i kucha cha. Watu wamependa tu vitu wanaona hapa hapa, lakini angalie nyuma pale. Chuny mar sunga Moyo wa maringo osego ji piny ji mang'eny. imewapiga watu wengi chini. Kendo miere mane dongo mane neno ka miere mane osedhi mbele. Tena miji yalikuwa makuu, tulikuwa naena wamesonga mbele. Nitie dala moro e dala e gweng'wa ka. Kuna boma fulani kwetu pale En gin ne ginyalo donjo to gigou to gikawo gima gidwaro to onge gima ing'ur nikech yawuoyi ne ni kanyo mondo ibede gi dongo. Wao wangeweza kuja nyumbani kwa mtu yeyote, wanawapiga wananyakua kila kitu, wanake walikuwa na wagulamu wamenyoosha kabisa. Kendo joma norie kodgi kiew ne gichoro ma gichor kiew ma gikal nyaka Tena mpaka. wenye walipakana na wao walikuwa wanasogeza mipaka sehemu wanaotarajia. To nitie jal moro mane obiro molimo gi chuny mar sunga ma nodonjo ne min-gi. Na kuna mtu mmoja alikuja akawatembelea, kwa hiyo moyo wa maringo iliingia kwa mamao. Kawuono kidhi e dalano kata ot achiel mochung' onge kata nyakwaro onge dalano odong' pap nikech sunga mane Leo odonjo e ukienda dalano. kwa ile boma hakuna jengo hata hakuna mjukuu mmoja kwa sababu ya maringo iliyoingia Omiyo kwao. ng'ato nyaka wach e chunye ni adwaro chuny mobolore mane chuny ma Nyasaye mor godo. Kwa hiyo mtu lazima aseme kimoyo, nataka moyo unaobondeka, ndio moyo Mungu anampendezea. Owacho ni gimomiyo ji oseyalo to Nyasaye ya kuomgi Anasema kwamba sababu gani watu wamehubiri na Mungu toka kwao? nikech ofil ni ka ok oyalo to onge ng'ama onge ng'ama nyalo winjo pabno pabno ok nyal dhi. Sababu anahisi pasipo yeye kuhubiri mtu hawezi sikia uwanja, uwanja haiendelei. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Owinjo ni ka en ema ok oyalo Anasikia kama yeye hajahubiri to kanyo onge onge Nyasaye manolor hapo, kanyo. hakuna Mungu aliyeshuka pale, Kendo kata en jalok Kiswahili na hata kama ni mtafsiri Kiswahili oneno anena ka ji struggle gi Kiswahili anaona tu watu wanang'ang'ana na Kiswahili, lakini ofil ni en ema koloka chien to kok ibiro winje. lakini anahisi yeye akitafsiri nyuma watu Obedo watamuelewa. chien biro be kubi Anakaa nyuma kuja mbele aji bende ok odong' adong'a kama nodong'e na no. amebaki tu wakati amekalia, Nikech sunga moro osedonjo e chunye ni ka ok oloko to Kiswahili onge ng'ama nyalo sababu wacho. maringo ingine imeingia kwake. Kama hajatafsiri hakuna mtu atatafsiri. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Kata obed mana jawer Hata kama mwimbaji odagi adaga ni ok onyal wer obiro late e kanisa. anakataa tu, hawezi imba, anakuja anachelewa kanisa. Apostol aseneno ma koko obiro mapuonjore be kwaneno mana gi wang'wa. Mtumishi, nimeona mwenye amekuja anajifunza, tukiona kwa macho, Ng'ama ne kia wer kata matin. mwenye hakujua kuimba hata To kidogo, ka Nyasaye oseloro ne ng'uono. na Mungu akimneshea Ng'uono neema, machal gi mane Sarai otimo ne Hagar. neema ya Sarai alimfanyia Ochako Hagar, chayo ruodhe ma nomiye tich. ameanza kumdharau yule mfalme Koro alimpea ng'ama kazi, nopuonje wer kwa mwenye amemsaidia kuimba, mane omiyi ng'uono mar wero wer mar gospel. mwenye alikupa neema ya kuimba wimbo wa Mungu. Ilokori ibiro e kanisa saa abich ka ji dwa tieki idwa gol sadaka. Umegeuka unakuja kanisa saa 5, watu wakimaliza wanataka Obiro- kutoa sadaka. Obiro gi wuoche mag kisirani wuoche mag koko taka taka taka. Anakuja na kiatu cha kisirani, napiga teke teke kelele nyingi, En mano sama koro kodonjo chuny mar sunga odonjo ni ok onge ng'ama nyalo dhi mbele ka ok awer. sababu ya kwamba nyoyo ya maringo imeingia kwake. Nasema kuna watu wataendelea kutoimba Eka mimi. sama ne Sarai osefwenyo ni Agar osechaye. Wakati Sarai aligundua Agar na mdharau, Nitiere chandruok moko ma wadonje nikech chuny mar sunga. kuna matatizo tunayaingia kwa sababu ya moyo wa maringo. Ne kendo anyisi vijana man ka. Tena nakuambia vijana waliomo, Chuny ma in godo mar ting'ruok nikech nyisomo no emomiyo ok inyal kata yudo tich. moyo uko nayo ya kujionesha kwamba umesoma ndio pasa huwezi pata Nikech kazi, Nyasaye bende ng'iyi. sababu Mungu anakutazama, Ong'iyo chuny ma in godo. anatazama moyo ulio nayo, Sital misungori godo kapok iyudo tichni. jinsi unavyoringa kabla hujapata kazi. Masani mapok iyudo tich to kimoswa gi dholuo ni. Hata hapa hujapata kazi utusalimii kwa Koro Kijaluo. kiyudo tich to idhi moswa gi dholuo. Sasa ukipata kazi utatusalimia na kwa lugha gani? Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Ni ni nikech idhi skul ni koro kinya moso kata ji kama mosa mosa ne. Sababu ulienda shuleni huwezi salimia mtu hivi, salamu Kendo tu. lony lony obiro ni ma in gi klas miwuoyo godo. Ujuaji umekukujia, uko na darasa ya kuzungumza na wao. Magi gik manyalo moni chopo e gima nyisingo ni idwaro. Haya yatakupasa kutofika kwa yale ahadi zako, Nikech in gi chuny moyombo gik manye idwaro. sababu uko na moyo zaidi ya matarajio. Opak Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nitiere chandruok moko ma wantiere godo nikech wan ema wadwarogi. Kuna matatizo mengine tunayo sababu ya sisi kujitakia, Kendo chuny mar sunga nyalo moni loyo gik mang'eny. na moyo wa maringo utakotaa wewe kufanya ama kupata vitu vingi. Nikech winji, Sikia, Agar omako ich. Agar amekuwa mjamzito, Odwa nyuol gi ng'ama nigi mwandu ma Nyasaye otimo godo singruok. anaenda kujifungua na mwenye ako na mali Mungu amepeana ahadi To nao, sunga donjo kuome. na maringo ungia kwake To Sarai wang' riembo Sarai. na Sarai, Sa Agar. na Sarai anamfukuza Agar. Sama noriembo Agar ni, Wakati alimfukuza Agar, to Agar oting'o iye ng'at Na- miluongo ni Ishmael. na Agar amebeba ujauzito nao itwa Mano onego Ishmael, bed ni chamo gikeni maka Ibrahim. mwenye angefaa kule vitu vya Ibrahimu, Nikech sunga mar min mare. sababu ya maringo ya mamaye Ishmael ok nyal yudo gik maka Ibrahim. Ismaeli angepata vitu vya Ibrahimu. Sunga mari nyalo mono nyithindi yudo tich kuma gidhi manyo. Moyo wako utafanya watoto wake watipate kazi sehemu wanakwenda. kutenda. Kendo chandruok man dalani nyalo bedo nikech sunga mari gi ting'ruok mari. Na matatizo ya kwako unaweza ingia kwa sababu ya kujionesha na Nyasaye dwaro maringo. ng'ama obolore, ng'ama otimore nono. Mungu anataka mwenye amebondeka, amejifanya bure, Ng'ama kata ka nigi pesa ne. mwenye hata akiwa na hela zake. Tiwuoyo gi pesa kaka dawinjo ka bishop puonjo kacha. Unanena na pesa vile nilisikia askofu Kinyiso ni iwinjo akiusema. pesa inasema nyinge kinda ok ichak isanda. Unasema makata sikia, pesa nimekutafuta, hutanitesa sasa. Kendo ipuonjo ni mibed ng'ama obolore modok Na piny. sasa unakuwa umebondeka, unarudi chini. Mano e ng'ama Nyasaye ting'o malo. Huyo ndio Mungu anamuinua juu. Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Agar wang' orado kod malaika mar Nyasaye. Agar akakutana na malaika wa Mungu. Ing'e ni jok moko chandre mag pinyni to Nyasaye be nena. Unajua wengine wanateseka hadi wanajiuliza, je, Ok Mungu ni Nyasaye ananiona? ok neni. Si eti Mungu akuoni? Nyasaye neni anena. Mungu anakuona tu, But nikech chuny gi sunga menyo in godo. na kwa sababu ya moyo wa maringo uliokuwa nayo Chune onyisi ni mede bede bede tuono. inamlazimu, anasema kuwa tu kukaa kwa ugonjwa huo. Nitie tuoche moko ma Nyasaye nyalo chango haraka Kuna haraka. magonjwa mengine Mungu atapona kwa Nikech upesi, chuny manyo in godo sama nye ngima gi kaka nyisungori. na kwa sababu ya moyo ulikuwa nayo ukiwa mzima Chuno ukiringa, ni mondo imede ameda bedo e tuono. inakulazimu nakuwa kwa ugonjwa huo, Nikech chan moko nitie manyalo wuok oko. sababu najua kuna kutopata zingine zitatoka nje, To nikech ong'e chuny ma in godo ni ka wang' dalani oyudo tidhi sungori. na sababu anajua moyo wa maringo, kama boma lako itapata utadionesha. Miyo singru Nyasaye malaika ma Nyasaye nyiso Agar ni Agar doga doga kuom Sarai mondo omed thagi. Inapaswa malaika wa Mungu anaenda tu Agar, leta tu kwa Sarai aende kukutesa. Nitie gik moko ma nyaka dok nyaka ibed abeda e thagruogno. Kuna mambo mengine lazima itakufanya ukue kwa matatizo Apostle yako. kata ilemne midhi mana riyo gi kech to ok ochangi. Apostle hata ukimwombea hata uende kutokula hawezi pona. Kata ilamne rangajno ni mondo mitoka odonje to ok bi donjo. Hata uombe ile lango gari liingia litaingia. Nyaka ng'ato ema file chunye wuon owacho ni chuny mar ting'ruok ni nyaka gol oko. Lazima mtu ajihisi kimoyo, lazima nitoe hii moyo wa Atimra none kujionyesha mbele Nyasaye. na nifanye bure mbele za Bwana, Atimra ng'ama ofuwo e nyim Nyasaye. nifanye mjinga mbele za Mondo Bwana Nyasaye ema mondo oting' ili malo. Mungu ainuliwe To juu an ema mondo mi adhi na malo. mimi nisijiende mbele. Adwa ni walam kodi Nyasaye. Nataka niombe na wewe Mungu Ng'ama winjo e chunye ni adier chuny mar sunga ok onego mwenye lima. anajihisi kimoyo, moyo maringo anifai kunitembelea. Ma wach mamiyo adoko ga nyaka e lowo. Hii ni jambo linanifanya Nikech nigotishe. kaparo kaka ne Nyasaye nojowa. Nilipowaza venye Mungu aliniokolea, Nyasaye ema norado koda. Mungu alipokutana na mimi Gotieno sa adek mar otieno. usiku saa 3 Kago chang'a lita 20 e wiye kama. nikikunywa pombe lita 20 To narado kod Nyasaye. nilikutana na Mungu. Ma Nyasaye no kawuono tima chalo dhano. Mungu ameniweka nimekuwa Anyalo wuotho e binadamu. barabara kariembo mitoka Naweza moluongo tembea nyinga. nikiendesha gari langu Anyalo nindo e ot magero kod teko ma Naweza Nyasaye lala kwa omiya. nyumba nimejenga na nguvu za Awacho ni Mungu. ng'ama obolore e nyim Nyasaye ng'ano ok oa Nasema nono. mwenye amebondeka mbele za Mungu hawezi toka bure. Ng'ama obolore e nyim Nyasaye ng'ano ok oa nono. Mwenye amebondeka mbele za Mungu hawezi toka bure. En kata ji yanyi. Ye hata watu wakimtusi, Bolri abola e nyim Nyasaye. bondeka tu mbele za Mungu. Gima ing'e ni ok ibi a kaka dibiro Venye no. umejua utakuja venye Nitie umlikuja, Nyasaye ma nyaka bi chung' kodi. lazima Mungu atasimama na Nikech wewe, ibolori e nyime. sababu umebondeka mbele Ng'ama zake. obolore e nyim Nyasaye. Aliyebondeka mbele za Ng'ano Mungu tiyo ne Nyasaye. anamtumikia Mungu. Ng'ama obolore e nyim Nyasaye. Bondeka mbele za Mungu, Ng'ano lamo Nyasaye. anamuomba Mungu. Ng'ama obolore e nyim Nyasaye. Bondeka mbele za Mungu, Ng'ano wuotho kod Nyasaye. anatembea na Mungu. Haleluya. Haleluya! Nyasaye mulo mana ng'ama obolore apostol. Mungu anaguza tu aliyebondeka mtumishi. Gimomiyo Nyasaye ne yiero Daudi. Sababu ya Mungu kuchagua Daudi Ok ni Daudi ne ber. si eti Daudi alikuwa mzuri, Ok kata ni nikech nonyuole gi dhako ma dhako ma nok chi wuon mare. si eti alizaliwa na mke mwenye hakuwa mke wa baba Ok zake. kata ni Daudi ni ne pako Nyasaye ahinya kama ne nitie Si eti thim. Daudi alikuwa anamtumikia Mungu sana. Gimomiyo Nyasaye ne yiero Daudi. Kusudi la Mungu kumchagua Daudi, Nikech Daudi ne nigi chuny manobolore. sababu Daudi alikuwa na moyo uliobondeka. Haleluya. Haleluya! Gimomiyo Nyasaye ne yiero Daudi. Sababu ya Mungu kumchagua Daudi, Nikech Daudi nobolore. sababu Daudi alibondeka. Sama owetene madongo ochung' e dhi e lweny. Wakati mandugu zake wakuu wamesimama En kwenda odong' mana vitani, kobolore kama ne entie. yeye amebondeka tu wakati alikuwa. Owacho ni Nyasaye ni ruoth. Anasema Bwana, An chuny obolore e mimi nyimi. moyo wangu umebondeka Kata kwako, obedo ni asetimo richo e nyimi ruoth. kama nimetenda dhambi mbele za Chunya Mungu, mana chuny manyien. mimi uniumbie moyo Chuny mpya. mojoko kod richo. Moyo amechoka na Chuny dhambi, mobolore. moyo unaobondeka, Chuny maonge kod moyo sunga. haina maringo. Gima Nyasaye mon Yenye godo Mungu en anahofia ng'ama ni jasunga. mwenye anaringa. Gimomiyo Daudi noloyo lweny manodhi kedo godo gi jo-Filistia. Sababu ya Daudi kushinda vita aliyeenda kupigana na wana wa Filistia, Nikech sunga nodonjo kuom jo-Filistia. sababu maringo uliingia kwao wana Filistia. Ma gineno kaka jal mane gin godo Goliath ng'ama ng'ongo, ng'ama onge ng'ama nyalo kedo godo. Ndio mkaona mtu mkuu walikuwa naye mwanajeshi Goliath, mtu mkuu angeweza pigana na mtu Baba yeyote. yie koda magi mosetimore e miere mang'eny. Niruhusu kubali na mimi, imefendeka kwa miji mingi, Ma jomoko osesungore kaka gisepuonjo nyithindo. hadi wengine wameringa venye wamesomesha watoto. Owacho ni an ema wang'ni aloko gweng'ni. Anasema mimi ndio nitabadilisha eneo hili, Nikech sital ma nyithindo osenyono godo e sikul. sababu venye watoto wangu wamesomea. Oneno ka gima en emonyalo loko gweng'. Anaona yeye ndiye anaweza badilisha mji. Ma kamoro amora modonje, Sehemu kokote alikoingia kata omosi amosa. anakusalimia tu. Jaduong' en mosi amosa ni pap. Yeye ukimsalimia tu pap, Osenyisi kaka Otieno nyo oyudo tich gi jo IBC. anakuambia venye Otieno alipata kazi na watu wa IBC. Osenyisi kaka Otieno nyo onyiewo gari. Amekwambia vile Otieno amenunua gari. Sunga omake oneno koyombo jogweng'gi. Maringo imemuingilia, anaona ameshinda wa kwao. Nitie gima Nyasaye nyalo dwaro kuomi. Kuna venye Mungu anaweza weka Nyasaye kwako. dwaro ng'ama chunye obolore. Mungu anataka naye bondeka Ng'ama kimoyo, wacho e chunye ni yaye ruoth. mwenye anasema kimoyomoyo, Gik mfalme, masekale gi te. yale yote nimeyapitia, Adwaro mana chuny mobolore mimi kende. nataka moyo unaobondeka Chuny momiyo pekee, nyingi luor. moyo Chuny inakuhofia, moyie sike moyo nyimi. imekaa na wewe Chuny milele, moyie wuotho kodi moyo ruoth. amekubali kutembea Chuny na ma kata wewe, ji yanya. moyo hata mtu Tana akanitusi siko mana kuomi ruoth. mimi nimebondeka tu Chuny kwako ma kata mfalme, piny oweya. moyo hata budia To in ema siko kodi Jehova. nimekaa kwako Kata Yehova, dhano wacho ni adhi hata tho. binadamu wanasema To in nitakufa, ema siko kodi ruoth. nimekaa na wewe Mano mfalme, chuny ma Nyasaye dwaro. moyo Mungu anataka, Nyasaye dwaro ng'ama otimore anataka mwenye nono. amejiweka bure, Mawacho ni dhano ok anyal. sema tu mimi siwezi, Ng'ama nikod nyalo. yako na En matumaini mana Nyasaye. Mungu peke yake. Mano ng'ama Jehova dwaro. Jehova anataka. Haleluya. Haleluya. Lame Nyasaye, lame Omba Mungu, Nyasaye. omba Mungu. Lame Nyasaye, ting' lweti Omba malo Mungu, ruoth. tunyosha, tunyosha tu Ting' mikono. lweti malo ne Yesu. We funga tu mkono kwa Yesu. Ting' lweti malo ne Yesu. Tuna tu mkono kwa Wach Yesu. ni ruoth. Sema mfalme, Miya chuny mobolore. nipe moyo unaobondeka. Kik sunga lima. Sione na maringo ikinitembelea. Nyasaye. Ewe Mungu, Kik sunga lima. Maringo isinitembelee. Kik sunga lima. Yesu niokolee. Asante Bwana. Amen. Amen. Adwa narwak Milka mondo pak Nyasaye. Nataka nimkaribishe mtumishi Milka atukuze Mungu. Jowadwa ma makadho gi lorika. Wenzetu pale tunaowaona pale, Jowadwa makadho gi lorika wenye wanapita pale na lori, dwa nowuo mana dakika moko matin wanataka wazungumze kwa dakika chache tu, kaeto mondo pak Nyasaye to walam ne ji. alafu baadaye Mungu asifiwe na watu waombewe. Tim maduong' ni mar Tabi Nyarodanga. Timu kubwa pale tunaota ni timu ya Tabi binti wa Ends. Unaweza tu inua mikono yako juu. As you believe in your heart. Unapoamini kwenye moyo wako. Sometimes you are suffering. Ama pengine unaweza kuteseka. E wach moyal imbe nitie gimosemiyo gik moko timoreni ma ok ni kare. Juu ya neno ambalo limehubiriwa imesababisha mambo mengine hayajatendeka sambamba katika Samoro sunga osemiyo gik mabeyo weyi. Ama pengine kiburi imefanya vitu vimekuacha vizuri. Samoro ich mane imako omiyo gik mabeyo ringi. Pengine mimba uliochukua ndiposa vitu vimekuacha. Omiyo gik mabeyo ok osetimore. Ndiposa mambo mazuri hayajatendeka. Ka in ka kawuono, Kama uko hapa siku ya leo, chunyi winjo kaler chuth. moyo wako unahisi iko safi kabisa. Iwacho ni ok abi sandora under this bondage. Unasema sitaweza kuteseka chini ya mamlaka. Ayie chunya ne Nyasaye timona. Nimeamini kwenye nafsi yangu Mungu atatenda. Kata ka ok ibiro mbele tinga tinga lweti mondo walam duto. Hata bila kusogea mbele unaweza tu inua mikono yako. Father, in the name of Jesus Christ. Baba Mungu, kwa jina lake Yesu Kristo. You are God and you are God alone. Wewe ni Mungu na ni Mungu wa upekee. And you are God for yourself. Ni wewe ni Mungu wa kipekee. And your glory you can share with anyone. Na utukufu wako haushiriki na mwingine. Thank you, Lord, for the special word that was spoken with us. Asante Mungu kwa neno nzuri umetunenea. I'm now decreeing the deliverance. Ninatangaza kuachiliwa huru. Alando gony makende. Ninasema ufunguliwa huru ya kipekee. Alando gony makende. Ninatangaza ukombozi ya pekee. Gik mane sungo miyo lorore. Mambo yoringaringa nayo njia zikafungika. Jehova mangima. Jehova aliye hai. Aweyo wuodi mondo odonji e chunywa. Nimeruhusu mwanao kuingia nafsini mwetu. Mondo Roho mari opuonjwa. Ili Roho wako Mtakatifu atuelimishe. Yo mwanyalo bolorego wamiyo wanyalo chopo gik mwadwaro. Njia ya kunyenyekea na kufikia vitu vyako. Erokamano kuom timo ne dhakoni. Asante kwa kumtendea mke huyu. Erokamano kuom timo ne dichuoni. Asante kwa kumtendea mama huyu. Erokamano kuom timo ne nyathi ma nyakoni. Asante kumtendea binti huyu. Erokamano kuom yawo polo. Asante kwa kufungua bingu. Alamo ne ng'ato ang'ata manie hemani. Basi naombea kila mmoja chini ya hema Obed hii, ng'ama tuo mondo obed mangima. awe mgonjwa awe na uzima Obed sasa, ng'ama osekoso gimoro e lwete mondo oyudi. ambaye amekosa vitu apokee vyake, Obed ng'ama osegeno tich mondo oyudi. ambaye ametumaini kazi apate Gik sasa, mabeyo mondo oyudre chuth. vitu vyema vipatikane kabisa. E nying Yesu Kristo walamo ka Kwa wayie. jina la Yesu tumeomba omba na tunakuamini. Waduto wawach ni amen. Kila mtu aseme amina, Waduto wawach ni amen. kila mtu asema amina. Pam lweti radha radha ne Yesu Piga maruoth. makofi mazuri kwa Yesu mfalme. Amen. Amina. We arwaki jatich Nyasaye koro. Wacha nimkaribishe mtumishi sasa. Bed abeda piny shortly. Kaa tu chini kwa ufupi, Bed abeda piny shortly. kaa tu chini kwa ufupi. Ah, Yesu paki. Bwana asifiwe, Yesu paki. Bwana asifiwe, Yesu paki. Bwana asifiwe, Yesu paki. Bwana asifiwe. Wagone Nyasaye erokamano Tunashukuru Mungu ma okelowa e ondamoni. ambaye ametufikisha kwenye kiwango hiki. Wadwa dhi for lunch Tunataka tuende kwenye mankuli, kaeto waduogo e crusade straight. kisha tunarudi kwenye mkongamano la mhadhara kabisa. Nyasaye ogwedho chokruogwani Mungu abariki mkutano wetu. e wayudo puonj gokinyi koa kuom Dr. Joe Monde. Tulipata mafundisho ya asubuhi kutoka kwa mchungaji Askofu Joe Amonde, Wach mopuonj kamonyono piny. neno lililofundishwa hapa kamilifu. Wapame ne Yesu nikech Dr. Joe. Piga makofi kwa ajili ya neno lake. Wachak wayudo puonj Tukapata mafundisho mowuok kuom jatich Nyasaye mawuok New Jersey, iliyotoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye ametoka New Jersey, Apostle Keith Wicks, Mtume Keith Wilkes, mowuoyo kodwa e Google Meet ka uwuoyo kodwa one on one. ambaye ametuongelesha kwenye mtandao wa Google akituongelesha moja kwa moja. Wach Nyasaye inyalo or nyaka ne joma ni maboyo. Neno la Mungu laweza tumwa mpaka kwa wale ambao wako mbali. Opak Yesu. Bwana asifiwe. Nyasaye ogwedh jatich Nyasaye John Ong'wen mopuonjo wach ma iluongo ni bolruok. Mungu abariki mtumishi wake ambaye amefundisha kuhusu unyenyekevu. Ong'wen ang'eyo kochakore chon. Ong'wen namfahamu kutokea kitambo. Ong'wen nayalo dalagi kaonge gimoro. Ong'wen tulihubiri kwao kama hawakukuwa na kitu. Kidi mineno kaka macha e kombe mane min Ong'wen oloso bede. Unajua, mawe kama zile ndo mama yake Ong'wen alitengeneza watu wakalie. Nyasaye maloko sigand ji e yor singruok Mungu anayebadilisha historia za watu katika njia za ahadi nomako lwet wuod Ong'wen kokadho e lwet Nyasach kokadho e lwet Nyasach min mare. alishika mkono wa mwana wa Ong'wen kupitia Mungu wa mama yake. Opak Yesu. Bwana asifiwe. Ma Nyasaye no osemako lwet Ong'wen gi ng'wono maduong'. Na Mungu huyo amemshika mkono wa Ong'wen kwa nguvu nyingi, Ma ruoth tinde okete mondo obed engineer. na Mungu siku hizi amemweka awe mhandisi. Nyasaye magolo ji e nono to timo ng'ato dhano. Mungu atoae watu kwenye sufuri na kuwafanyiza kuwa watu. Opak Yesu. Haleluya. Ok adwar wacho ka to jali injili ni e chunye. Na sitaki kusema hapa tu, ila huyu mtu injili iko katika nafsi yake. En achiel kuom yawuowi mochung' koda mondo gino ochung' ka. Ni mojawapo ya watu ambao wamesimama nami ili kongamano hili lisimame vile imesimama. Joma ler opakuru Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Opakuru Yesu Ruoth. Haleluya. Mano ng'ama oluoro injili. Huyo ni mtu ambaye amenyenyekea chini ya injili. Ne wawuoyo matek ka wan e ofise e grofa e grofa namba abiriyo. Tuliongea kwa kamilifu tukiwa kwenye afisi yake kwenye ghorofa la 7. To ng'ano owacho ni ambiyo injili wadwa yalo. Akasema kwamba injili kabisa tutaweza kuhubiri ambio. Nyasaye mondo ogwedh wuod Ong'wen kiny pod wuod Ong'wen eka dhi wuoyo kodwa. Mungu abariki mwana wa Ong'wen sababu kesho atakuwa hapa atanena nasi. Nikech injili koko wadwa yalo gi pulpit moloma. Kwa sababu injili ndipo tutahubiri na madhabahu zito kushinda hili. Gi tunge monyono piny. Pamoja na vipaza sauti kabisa. To gi lori bila cha. Pamoja na lori sampuli An ile. ahero gik mabeyo. Mimi napenda vitu virembo. Pes manye jo Nyasaye trustago. Pesa zile watumishi wa Mungu waliniamini nazo Mondo alosgo chokruok. ili nitumie kutengeneza mkutano. Nya timogo nikech aluorogo Nyasaye. Nilikuwa nafanya vile kwa maana niliweza kumheshimu Mungu. Otherwise ka ok luoro Nyasaye, La sivyo, kama si kumpenda Mungu, to du neno mana ka kelo tunge moko achiel ni kacha, to achiel ni kacha, to achiel ni kacha, to akawo siling 15,000 tamiyo jatunge no, to ok ipenja kuma gigo aye. Na ningeweka tu vipaza sauti 2 pale, moja moja pale na hapa nyingine, kisha nachukua 15,000 na wewe hauniulizi penye hivyo vitu vimetokea. Kata kok kamano. Hata sio hivyo. Kaseng'wano 100,000 e lweta tawachonu niya wakocho orado koda mana kar Kirindo ka. Na baada ya kuchukua 100,000 kwenye mkono, nasema kuna wakora walikutana nami hapa kwenye kona ya Kirindo. Kok kamano tawacho ni jowada nadhi keto pesa e Mpesa to kanye momaya pesa koro achoro chokruok nyaka next year. Na ama niseme kwamba nilienda kuweka pesa kwenye Mpesa na ni hapo nilinyang'anywa, hivyo Koro basi kata nimeirisha mpaka atim mwaka ujao. Mago kata ne bede pach ng'ama okethore to kuma terie onge to wuotho gi Nyasaye e yor adiera dhi miyo Nyasaye tim gik madongo moloma. Hayo hata ningeyatenda mbele za Mungu, kutembea na Mungu, lakini kutembea na Mungu na uaminifu ingefanya zaidi ya An adwa hayo. nakuong abed jaadiera gi mwandu Nyasaye, sut ok achandrago, sude abiro rwako ma kama abiro kete onge. Nataka nitangulie kuwa mwaminifu kwa mambo za Mungu, mambo za suti sisumbuke nazo, nitavaa hata hivyo. Nikech pulpit moketo kani Kwa sababu hii madhabahu ambayo tumeweka hapa onindo gi 210,000. imelala hapo na 210,000. Mano sudi adi gi wuoche adi manyalo rwako? Hizo ni suti ngapi na viatu vingapi hivyo vinaweza vaa? Chokruok wacho ni amen. Bwana asifiwe. Tang'eyo gima Nyasaye dhi timo bang' bedo ne jaadiera. Ila najua kile ambacho Mungu atatenda baada ya kuwa mwaminifu kwake. Omiyo Nyasaye ogwedh jotich Nyasaye gi. Ndiposa Mungu abariki watumishi wa Mungu hawa. Nyasaye ogwedh Apostol Odalo mosiepna. Mungu abariki mtume Odalo rafiki yangu. Oh, ratego no wan go ka. Mwenye nguvu huyo tunaye hapa. Ineno kaka chunye ler kopuonjo wach Nyasaye. Unaona venye ako na moyo safi anapofundisha neno la Mungu. Odalo nwachako godo wuoth ka wan Nairobi. Odalo tulianza naye safari tukiwa kule Nairobi. Kapod odak e single room gi jaode ni. Kama bado naishi kwenye nyumba moja tu Atemo na neno pile mume wake ni huyu. Atemo neno pile ni chieng' moro nadhi ode. Kuwa natoa ushuhuda kila wakati, nilienda kwake siku Kaka ne moja wayalo e yor sida. Na tulikuwa tunahubiri katika njia za shida. Koro adhi ode, ode no thin, en room 10 by 10. Sasa nyumba yake hiyo ndogo ilikuwa ndogo, ilikuwa ile ya futi 10 na 10. Ginindo kocha gi min ode to an anindo e kom to ong'ado kama gi pasia. Sasa walilala sehemu ile na mke wake, nami nikalala kwenye kiti na wakalipasua hiyo nyumba na To pazia. Dhoot kiyawo to ikuongo imiyo dhoot nafas ka dhoot oduogo koni kokiwuok oko. Na ukitaka kufungua nyumba unapea milango nafasi, ndo unatoka hivyo, ndo ukiondoka. Tanyiso dalo ni wuod mama kata ka wang'e dhi oko haja dogo to kik inyona miya lat mondo ang'ene kadho. Nikamwambia kwamba ukitaka kutoka kwenye haja ndogo, bwana Odalo, usinikanyage, unijulishe kabla uondoke. Ndalono pod ne jotich Nyasaye timo tich mar panel beating gine giluoko mitokni Buruburu. Na wakati huo bado mtumishi wa Mungu alikuwa anafanya kazi ya panel beating, wakiosha magari kule Buruburu kod Chali pamoja na Chali mowadgi ambaye ni koro nduguye. an nadhiga kanyo kar sa 7 kochiegni chopo lunch. Sasa nilikuwa naenda hapo ikifikia saa 7 wakati wa makuli Ka, mamkuli. kae to awacho ni joka mama gimotimne nyaka aba tim kodu atimo matin to kachopo e chunye ta ol ging'ise wuod mama bed piny waluong ni chapat chapat nakawo mana adek ndalo ma kech ka inyalo chiemo jowadwa. Wakati huo walikuwa najaribu kufanya kazi na wananiambia, wewe hauwezi hii kazi, keti chini tukuitie na chakula. Alikuwa ananiitia chapati tatu na kula. Koro an ka gisethuonga gi chapat to giweya aweya kanyo ka wang' piny oromo odhiambo ka giyudo pesa gichak gipogona. Na walikuwa wananiweka tu kando hapo, baada ya ikifika jioni tena wakipata pesa wananigawia. Koro Nyasaye no tinde omiyo dalo odak ka misungu. Sasa Mungu huyo amesababisha Odalo ameishi kama mzungu. Nyasaye mawuotho gi joge e singruok. Mungu anatembea na watu wake kwenye nadhiri ama ahadi. Chokruok wacho ni amen. Haleluya. Omiyo Nyasaye ogwedho wan ka kod chief apostle. Mungu wabariki zaidi. Tunaye mtume mkuu. Jali ne chief mar piny to weyo nodwoko nikech injili to duogo bedo apostle. Mtu huyu alikuwa chifu wa kidunia, ila akarudi akawa mtume wa Mungu. Orwane mopuonja ni Orwane manopuonja ni ambiyo puonjri re standard kata ionge pesa. Na huyu ndiye alinifundisha kwamba inua kiwango chako hata kama hauna Ka hela. chieng' moro Huyu. wadhi kode yo Ngong Road koro kech ohewa. Sasa siku moja- Wadwa nodonje kibanda moro mar gine kibanda mar oganda to ng'isa na ambiyo kanyo ok abi chieme, kanyo ok abi chieme, wuog wadhi town. Sasa siku moja tulienda naye Ngong Road, nikatafuta vibanda tu vya pati na maharagwe, akaniambia hapo sitaingia, tuende jijini. To onge pesa sechego. Na hiyo siku hakuwa na To pesa. kwadhi en ema nokuong en ema nopuonje hotel moro ma achiel kuom otende madongo ei Nairobi iluongo ni Pronto. Na yeye ndiye alifundisha mojawapo ya mahoteli nzuri kule jijini Nairobi ambayo inaitwa Pronto. Koro ng'isa ni wadonj Pronto ka. Akaniambia basi tuingie hapa Pronto. Kama chae itedo mana gi chak mar ngamia. Nakwambia pale chai inapikwa tu kwa maziwa ya ngamia. To chae gilas achiel Na chai glesi moja 250. ni 250. na hamsini shilingi. Koro kasemadho golas achiel awacho ni ah, chai ni mit ma nyaka obed gimoro 50 bob ka nikech an ok apenjo bei en ema nopenjo. Nyaka obed 50 bob. Kasemadho achiel to achako amedo ariyo apenjo onyisa ni bi ing'e ni isemadho 500. Baada ya kukunywa kikombe moja nikasikia utamu wake, nikaagiza nyingine bila kujua bei, na kumbe aliniambia ni 500 nimekunywa Opak tayari. Yesu Ruoth. Haleluya. Koro kasemadho 500 to ng'isa ni bed mos mae kaka nyaka ires standard mar ngimani. Na baada ya kukunywa hiyo akaniambia tulia tu, hivi ndivyo unastahili kuinua kiwango cha Koro maisha an yako. bende town kidonjo Nairobi kama inyalo yuda mamethe pronto en mamethe kata gi osimo iyuda pronto. Na hapo ukiingia jijini Nairobi, mahali tunaweza kutania tukunywe chai ni hapo Pronto, kwa Emomiyo sababu Chief Apostle osiepna. ndiposa huyo mtume mkuu ni rafiki kamili. En ema notera gi wuoda ma wuoda ma wuoda ma ma- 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 mane form 1 Tonga Boys em notera Tonga Boys gi gi wuoda. Ni yeye alinipeleka.